machielo majaber jaera mar Ramogi TV sama koro wakelo ni weche manyien mag Migago. Parni en odiechieng'ono ma bende jatend piny Kenya William Ruto ni e gwenge mabondo kama odhi chake chenro mopogore opogore mag dongruok. Wan gi magi to gi mamoko moikonu e weche manyien mag Migago e thuoloni, to mokwongo wachako gi mago mawamiyo pek. Jatend piny Kenya William Ruto yawo chenro matimo nonro e yor lony manyasani e mbalariany ma Ramogi Oginga Odinga University mabondo. Jo-Kenya goyo riti mogik ne jalendo marahuma Catherine Kasavuli e nyasi mar ik mare Vihiga. En odiechieng' mogik mandiko nond jopur e pacho ka, chenro chal nade? Machiegni nyinga Milton Ochieng'. Jatend piny Kenya William Ruto kawuono yawo chenro mar pidho kute mong'ere kaka silkworm e mbalariany ma Ramogi Oginga Odinga University of Science and Technology e boma mabondo. Kutego itiyo godo e loso tamba ma nengone ni malo mong'ere kaka silk. Chenro mar jatend piny ma kawuono ma odhigo nyime ibiro ta kuom tudruok gi kinda mbalariany ma Jost kod kambi ma Silk Origin. Chenrono bende pidho olemo mong'ere kaka mulberry ma en chiem kute mag silgo, ka nyaka sani chenrono osepidho yiende mag mulberry maromo 400 e kaunti ma Siaya. Piny owacho geno ni pith mar silkworm no biro chuogo thuolo malach mag tich kendo bero teko mar mbalariany no e weche mag pith kod nonro, kopogore gi bero thuolo mag ohala mar silk e pacho ka mangima kod pinje ma oko. Weche mamoko en ni tok yango chenro mar mbalariany mar Ramogi Oginga Odinga University of Science and Technology bondo, jatend piny Kenya William Ruto dhi dhialo nyasi mar rwako pacho jatend migawo mar weche tudruok manyasani Eliud Owalo. Owalo e jatend migawo kende mawuok Kaluo mano milemo e sirikal masani mar Kenya Kwanza. Nyasi mar rwake pacho timore e dalagi e gweng' Magangu ka chung' od bura mar Arieda e kaunti ma Siaya. Jotelo mathoth kod jopiny oyuoro e nyasi mar rwako Owalo pacho. Jatend piny Kenya William Ruto nyorwaki kod jotelo gi jopiny e alwora ma Homa Bay kod Kisumu motelo ne limbe mare ma Siaya kawuono. Ruto nyochiwo singo mopogore opogore mag chwalo dongruok e alwora ma Nyanza. Wawinjane gima jopiny wacho kaluwore kod limbe mar Ruto, kama watudore gi Millicent Adhiambo mondo nyiswa ni to chal nade. Millicent Adhiambo, inyalo nyiswa ni to jopiny wachang'o e limbe mar jatend piny Kenya William Ruto manyo bedo nyoro Homa Bay to gi Kisumu? Millicent, kapo ni nyalo winja, nyiswa ne ni to chenro chal nade, jopiny wachang'o e wi limbe mar jatend piny Kenya? Millicent, kapo ni nyalo winja, tinyalo nyiswa ni to jopiny wachang'o e wi limbe mar jatend piny Kenya manyo bedo nyoro Homa Bay to gi Kisumu motelo ne limbe mare makawuono mabondo. Aparo ni tudruok gi Millicent obedo matek mokalo, kara kamano wabro dhi nyime gi weche mamoko kaeto wabro tudore kod Millicent e seche mabiro goeko e weche mamoko. Ji ariyo nyowito ngimagi. Mana kamano kakoro wasudo nyaka imbo mar Kenya gweng' ma Zululu, Vihiga County, wayudo ni anyuola, wede kod osiepe ochokore kar goyo riti ne jalendo marahuma Catherine Kasavuli. Kasavuli nowito ngimane kaluwore gi kansa mar dhod nyodo jumbe ariyo mokalo. Ipare kaka nyadendi manokwongo chako lende wang' jowi ma pacho ka. Bende ipoye kuom chiwore e tije kendo konyo e tiego jolendo mamoko. Jofwambo kod jotelo mopogore opogore bende oyuoro e nyasi mar ik mare ka gie thuolo ni min Catherine Kasavuli ema timo neno. Walifanya kazi vizuri. Although Iruda ameenda, muombe watoto wake
na familia yao kugasire abantu babe kuzigasiguru Mr. Mudavadi yakuze nambole yenyera bane zigasi again ababu na mwamba mukonyane n'abandi mimi naona ni kijana shupavu sana makandi mmanyi kundi omukero ndabe hano nuwamanya bakere babezane zimbabasi yo kandi bayanza abana babo n'abisukuru babo Mrs. Karowa stand up. Wamaraboli wanapenda kuomba sana, so I am one of them. Naombea wajukuu kazi. Mr. Ofenek, if at all I have gotten another name, please polish it. Ile maneno nimesahau. Mother, have you heard? Madam, we love you. And you come from East. Kwa sababu gani tunakupenda? Uko na roho safi. Linde. Sinampenda huyu bibi. Musabiche mwena. Muombe kile anataka. Kile mnataka. Don't be sleeping dogs. Asante. Mungu awabariki. Kwa yanzimishe yete. Makandi kali na mwenye. Mpendane wenyewe kwa wenyewe. And feed the children. Na mtunze wakere wenu. Don't do. Asante kwa yote. Mukienda na nyumbani muende na furaha, na mimi muniambie Mungu anirudie. Tuzidi kukutana, although I'm too old for you. Lakini kwa furaha. Mungu awabariki wote. Asanteni, Mungu awabariki sana. Amen. I think that was a good laughter for my grandmother. Kamano madhi nyime en nyasi mar koe kar yweyo mar Ramogi jalendo marahuma Catherine Kasavuli manche nowito ngimane jumbe ariyo mokalo kaluwore gi tuo mar kansa. Motelo ne chak mar nyasi mar iko mare, jotelo mopogore mawuok Imbo ma Kenya to gi jotelo mag siasa mapachoka bende ne ochiwo ote magi mag lito gi kuyo kaluwore gi tho mar jalendo Catherine Kasavuli. Mae kaka weche nobedo. Attention ije huku. Aliza kwa wakati unaofaa wakati KTN ilianzishwa, hata wale ambao tulikuwa tukifanya kazi ikifika saa 7 au saa 1 jioni, we stop what we are doing to watch news, not because we were expecting great news, but everybody wanted to watch the charming Catherine on telly. And she amassed great following and admiration from Kenyans. Kwa hivyo tunakuja hapa kama jamii, kama taifa, kwa sababu Catherine hakuwa tu mtoto wa kijiji hiki. She was a national asset, a national heroine, ambaye tunakuja kusema
she has left an indelible mark. Mana kamano wadok e kaunti ma Kisumo kama yudo ni jatend piny Kenya William Ruto nyorwaki kod jotelo gi jopiny alwora ma Homa Bay gi Kisumu motelo ne limbe mare ma Siaya kawuono. Ruto nyochiwo singo mopogore opogore mag chwalo dongruok e alwora ma Nyanza. Wawinjane gima jopiny wacho kaluwore kod limbe mar Ruto Kaluo. Millicent Adhiambo ageno ni koro inyalo winja, inyalo nyisowa ni to chal nade jopiny wacho ang'o ewi singo manye Migosi William Ruto chiwo e seche mag limbe mare Homa Bay to gi Kisumu. Erokamano ahinya Milton, achiel kachiel kwawuok e kaunti ma Kisumu kaendi kaka wang'eyo ni tok kane jatend piny William Ruto nowuok e kaunti ma Homa Bay, ne oduogo e kaunti ma Kisumu kaendi kuma bende ne onyalo donjo kata dhi e kar jot mar ker ma kaunti ma Kisumu kaendi, kuma kaendi nobedo kod romo mopogore opogore gi gavana mawuok e kaunti ma Migori Manochila Yako kod gavana ma Kisumu kaendi Anyang' Nyong'o. Ne gitwak ewi weche kaka ginyalo keto chenro makare e neno ni jodak ma Nyanza kata Nyanza region obedo kod dongruok mo opogore opogore manyalo ting'o ngima oganda go malo, kamo ting'o weche mag apeyni, weche mag chiero kembe ma bende osepodho kuom ndalo buora e kind mamoko. Mago e moko kuom gigo ma bende ne onyalo twake gi jotelo go eko, ka bende gin gi paro mar neno ni to ang'o gini minyalo tim mondo jopiny ma kaendi bende otingre malo dongre giwegi. Ka ok kamano ang' natieri achiel kachiel ir jopiny ma wan go kaendi mondo mi wapachgi ni to gin to limbe jatend piny e alwora ma Nyanza kaendi ginyalo wacho ang'o, bende gimor gi wachno, to gin gi kwayo mane kotenore kod limbe mane jatend piny Kenya ma gigombo ni e limbe ne ni endi obed piny owach kod jotendgi mane giyier mondo gine ka nyalo konyo gi godo machiegni nyaka Ramogi Jwang'. Abo chako kodi king'iyo kacha mondo mi inyisa ni to in kaka in japiny ma wuok e kaunti ma Kisumu, ang'o minyalo wacho e limbe jatend piny Kenya William Ruto kaendi gi kwayo ma in go e yor dongruok mineno ni kobet go twak godo gi jotelo mane uyiero to nyalo chopo kare lek ma usebedo godo? En moro kuomwa kaka jo Nyanza nikech koro matielo mar ariyo ma koro ker marwa nyaka nyodonje tich oselimwa mar ariyo. En ohala mon kendo en marwa kabisa. Mokwongo seche ma koro president nyobiro koni koro chako gi Homa Bay, otende ma Homa Bay kocha nyonwang'o ohala jokama, kendo sani nochako nindo dala ma Kisumu kandi. Otende wa Kisumu kandi nonwang'o pesa, kendo jo ohera ni otende man kani onwang'o pesa, kendo mano en morwa kendo kaka jo Nyanza. Koro wan bende gima wacho ni waneno ka jotelo mamoko osechako donjo ni mondo koro gibed achiel kod sirikal matiyo. Mar ariyo, mano pod en mana gweth ka korwa. Nwagombo ni mondo president marwa ohala gik mane osebedo ka yaw kod jatelo mano wuok mondo oyawnwa gi kik owegi, kendo maomenwa winjo kowacho ni obiro tiyo kod ng'ata mano gochone kod moko gochone. Kendo adier waneno dalili ne adier ma e gima osechako timo kendo waneno. Koro wan kaka wan jo Kisumu warwakuru jatendwa ni kaka ne osebiro otimnwa gigo duto ma otimo ni kuonde mamoko, kwa keto koko ni pod waketo ich wang' ma gik manosetimo magi ok bi konyowa gi sani. President en mar ji duto, ohala mobo miyo pinje moko kama miyo udok, wambe wakawuru kaka jo Kisumu, waweru kod weche moko mag ich wang', walawru mirima mondo jaduong'wa ma kaka Raila Amolo Odinga ongudu chieng' ma Raila Mungu osewacho ni mondo wariembo Ruto kata wadhaw kod Ruto. Koro mage ka wan jo piny, koro wato wadhaw kod Ruto nang'o to ng'ani okelonwa ohala e piny kaendi. Jatendwa pok owacho gimoro amora, wakawru ubed gi muolo, warwak president gigo duto moyaw ka, wamed kwaye kendo jaduong' Ruto waneno dhi tiyo maber, nikech gi sani pesa nyo osekelo wa piny ka piny nwang'o ni aslafan. Mana gombo ni ochako chore gini matin, kendo kama ochako waneno maber ni jatelo chako time maber. Pes jodongo mocho ng'ado ochako duogo ne jodongo sani bende yudo yama donga maber, mochako daneno dalile mar tiyo maber. Joka mae kuma waliu wang'e gima wadwaro kuom jatelo ni, wagoluru mirima, wala mirima odonje nam ka duong'. Mano e kwayo mara ni mondo waridru president gigo duto wakawa duto gi kwe. Nyinga iluongo Alphonse Odhiambo, an jatich ma Kisumu ka, amor kod biro mar president kendo pod wamedo rwake mang'eny. Erokamano aina mana mapiyo piyo, in inyalo wacho ang'o e limbe mar president kata jatend piny Kenya William Ruto pacho kaendi mosebedo godo kochako go Homa Bay, kawuono en Siaya, miya pachi? An iluonga no Chan Komanda, an e CBD kae. An gima ng'eyo ni president marwa biro tiyonwa maber bang'e, nikech waneno ka kata Raila Odinga wuon ma ng'atwa ma ja ODM wadwa noyie ni governors te jomoyier te mondo oti gi sirikal. Omiyo wan bende kaka jo ODM nyaka wati gi sirikal mondo sirikal okelnwa
dongruok mantiere e Nyanza kae. Omiyo wakwayo ni urwak president maber kamoro amora mondo president odong maber mondo okelnwa maendeleo e dalawa ka. Mano e gima anyalo wacho. Wan duto kaka jo ODM wayie tiyo kode wate mondo wayud maendeleo. Mano kae. Erokamano ahinya. Katieko, in pachi nyalo chalo nade? Nyalo chung'na mana gi kae nikech chako gi nying. Aneno ng'ano genda Alfred Awesi CBD ka Kisumu Central Constituency. Wamor ahinya gi biro mar president. Kano biro mabeji ne rwake maber ahinya. Kendo no wuoyo kendo twak gi joka na wacho ni gimoro amora dhi timo. To ambe namor nikech kano yiere to nowacho ni yani project moro amora mano chakore ok dhi chung dhi tieki. Kada kano biro ka Kisumu kar ka nyoro godhiambo ji rwake mamor kendo kawuono odhi osia kucho to odhi timo ariyo adek. Ji omor gi president kichen president matiyo. Warwake uru mondo ti bro bek moro achiel. Ko aketo konyel ti wan kaka jo ODM warwake. Jatelo nowacho ni ng'ata ng'ato ti gi press wadhi tiyo kode kendo wamor ahinya gi biro mare. Wan wamor kendo wang'e dhi tiyo kendo dhi timo gimoro amora maber. En mana ni yani gimoro achiel ok nyal tim sa te. Nowacho ni jobedo mos mondo yaw piny. Piny dhi yawre dalawa. Rwakuru president en president mar to koserwake gimoro amora dhi yawre. Omiyo wan wamor gi biro mare. Koro kapok adhi ng'ama chielo, nitiere gimoro kama ne dhi nyime e counties mopogore opogore. Ancha to Kisumu ka midendo ni kazi mtaani. To kwa ng'iyo rochruok mar arita kwe mosebedo e county kaendi kwa twak gi oganda wacho ni koso mar kazi mtaani ni ema miyo ojende bedo maonge tich kendo gidonje timbe njore. Be iparo ni ka jatend piny nyalo duoko tich mar kazi mtaani ni to weche njore county ni nyalo dok piny? Onyalo dok piny matin. Njore tere mana njore. To nyalo dok piny matin nikech kazi mtaani kanyicho kete ma president Uhuru Kenyatta nokete ni press manutiyo youth no dhi kendo youth nitiyo maber kendo ka noge randa sani kazi mtaani noonge. Wakwayo ker president mano yie Dr. William Ruto odo kazi mtaani kaka pesa wazebe no duoko kodoko kamano jomina no bayo gok be bayo gibo dok gi tiyo gima maga nyalo timo. Koro wakwayo duok kazi mtaani mondo nyithindo randa tim gimoro maber manyalo konyo gi ngima nyaka chieng. Erokamano nyama chiegni kidagolo pach mana piny nyalo wacho ang'o e limbe jatend piny Kenya e alwora ma Nyanza? Alwora ma Nyanza nyinga Joseph Onyango. Limbe mar Ruto wamor ga ahinya kendo Ruto chako tich makare 2023 kendo warwako Ruto ahinya nyaka gavana duto norwako gavana ka wamor gi limbe mar Ruto kabisa e Kenya ka. Iparo ni limbe no nyalo biro kelo dongruok ne alwora ma Nyanza nikech oganda mang'eny ma ok Nyanza to nokelo to ne ombulu? Limbe biro kelo dongruok kech sani podi no jiwinjo liet ahinya mar Ruto, lakini liet mar Ruto osechako dok piny. Koro wasechako mana rwako Ruto okel gik moko dhi mbele. Erokamano ahinya. Mana kamano nyako Ramogi Jwang' ka ketho seche gi thuolo ni endi Milton kionge penjo moro amora mana ka isewinjo kaka jodak e kaunti ma Kisumu kaendo twak ka gimor kod limbe mar jatend piny Kenya alwora ma Nyanza kaendi ka bende gigombo mana ni jatend piny omed kelo ne gi maendeleo ma bende biro konyo oganda mondo mi odongre gi ka iwinjo kan gikwayo ni weche njore ma bende osebedo ka ok timre maber ahinya e kaunti ni ka inyalo duok tich mar kazi mtaani nyalo konyo ojende kata rowere ma bende wuotha ma onge tije mondo mi ginyal yudo gima gitimo. Kopogore gi mano bende gimor ka gigeno ni limbe ni endi biro nyuolo lemo kata chopo lek ma gisebedo ka gigeto. Milton an kuom inyalo dhi nyime kod weche manyien mamedo tucho e mesa mar Weche e wang' jowi mar Ramogi TV. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo, report majaber kowuok Kisumu. Wan bende kaka jofuambo wayudo feedback kendo chakre odiechieng' manyoro oganda puoyo jotelo mawuok e gwenge ma Kaluo to moloyo Homa Bay kotelnegi Gladys Wanga kuom kaka nye girwako jatend piny mangeche niya sani en sach dongruok kendo mano en ranyisi maber ahinya jotelo duto moganda Kaluo. Ka wadhi nyime en ni ji ariyo nyowito ngimagi apaya mana manga e masira manyoriwo apiko kod nyamburko mating'o jowuotha. Jariemb apiko kod jal manyoting'o nyotho kanyo to kanyo gituomore gi matatu e alwora mar pimo pek mar geche ma Kajiado. Wachore ni apiko no nyoriembo matek oa Isinya bang' kanyo tiend apiko ne romuoch kendo miyo bayo motuomore gi matatu manyo Kajiado. Jabodaboda noero nyoting'o ji ariyo kawachore ni nyogitero mira Kajiado. Jal manyo tonye masira no nyotere od thieth ma Kitengela Medical ka ringre jogo mosenindo to nyotere kar kano ringre ma Kajiado Referral Hospital. Komanda mar obila ma Kajiado osiemo jobodaboda mondo ket tim chik matayo weche mag wuoth mondo mi oduok piny masiche mag apaya. Nilikuwa natoka Kajiado nikielekea Nairobi. Jamaa katoka walikuwa na motorbike, walikuwa jamaa watatu.
walikuwa wanatoka upande wa Isinya. Motorbike yao ilipata pancha mguu ya kwanza, tire burst. Waka lose control, wakanikuta. Ile kujaribu kuwahepa, ile kuenda kuanguka, dereva naye akagonga gari yangu taa kama nimewahepa, aligonga taa na helmet, wakakufa hapo hapo. Tulipata hao wawili wameshakufa. Pia ni kama dereva alisema aliwagonga na wali lose control. Sasa ndio wawili wakakufia hapa. Dereva alikuwa amebeba watu wawili na pia walikuwa wamebeba miraa. Ji maromo 70 osewito ngimagi kaluwore gi tuo mar nyaldiema manomuoche giko higa mokalo. Tuo nyaldiema osebedo kalandore e kauntis 14 ka thoth jotuo ne yudore e kauntis mag Garissa kod Tana River, Kitui e kaunti manoyango tho mar ji 3 ka mamoko 14 bende medo yudo thieth kaluwore kod tuo mar nyaldiema. Apisa mochung' ne chenro mag kedo kod tuoche ma pacho ka Dr. Emmanuel Okunga oyango ni ji maromo 328 oseyud kod tuono nyaka ne yang muoch mare nyaldiemano. Tuono ne onego ji 4 e kaunti ma Kiambu dwe mar 10 kod ji 2 higa mokalo kendo osebedo kalandore e kauntis mamoko. Okunga lero ni migawo mar thieth tiyo kanyakla kod jokanyo mamoko e chenro mag duoko piny landruok mar nyaldiema. Lakini baadaye sasa zikasambaa kutokana na hali ya ukame kule northeastern, na ambao tumeweza kuona imeleta refugees wengi kutoka Somalia. Hiyo imeweza kuzidisha shida ya hili janga. Vile vile kuna shida kutokana na hali ya usafi katika mitaa duni Nairobi. Kuna shida kutokana na hali ya maji, na sasa hivi kuna kazi ambayo counties na serikali kuu inaendelea kufanya kuweza Umedo neno kendo winjo weche manyien mag Migago kowuok Ramogi TV. En mor marwa ni iyiero Ramogi TV kaka od fwambo mamiyi weche e wang' sa. Wadwani mondo wakaw yweyo matin, to kapok wadhi e yweyo asomie moko kuom ote ma bende undikonwa. An Abicho Mbogo, chuny raia. Milton aneni kakikelono weche manyien to biro mar Ker Ruto Nyanza en dongruok kendo apuoyo jotendwa kuom rwako Migosi William Ruto. Kaeto machielo bende ka nitie ng'ato ndiko ote ka to kenote motudore gi weche manyien to ndike monuoyo mang'eny omiyo mano wabro kalo. Mark Aluga japeng' achiel kani a Bomb Center aneni e yo makare, kara kamano an kodi nyaka giko. Delbert Obora owacho ni Migogo chopono maber ka ntiere kod Wendi Obora kawuok Radienya. Kaeto moro bende wacho ni an min Milton Ochieng Jaka Black kawuok Siaya. Minwa moro ni Siaya. Awinjo Ramogi e yo maler kabisa kendo wayudo weche manyien e yo makare. Kete uru mana kanyo. Erokamano ahinya. Aparo ni mano nyathi mano chaka abichaka ok tugo. An Jaro Soja MCA Oruba Ragana, Migori County. Limbe Ruto ber ahinya. What about Migori jowadwa? Dunkor kochako. Back to school, the man of people. Paro ni oken otemo tudore ka kodwa. Kara kamano nyakwa Ramogi yiena mondo wadhi e yweyo mokwongo, to kik idhi mabor, pod wan gi mathoth mwaduogo godo bang' thuolo machuok. I love View Sasa. And for dessert, Let's get juicy! Sounds like a great idea, Gummy. And the fun never stops. What is it? Kids View, best place for your kids' entertainment. That's what I need. A brilliant idea. Only on Hold on. View Sasa. Successful, popular, lovable. Yuoye wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom yom kendo nyalo chote yo mayot.
ng'ama miyo maracha hinya. In ng'ama racha hinya kosi, eri kaka inyalo timo gima chal kamano. Wane wapando bihan gimoro amora mane jonyuol ne otimo, nikech wan ok wadwa ni mondo wamed twenyo bihan. Kaw thuolo makende mar back to school gi January ni mondo yud gige somo mantie offer e nengo moyweyo kamoting'o stationaries, kalam mag ndiko, textbooks, gige somo, gige ritruok e kind mamoko. Yot mokalo, limana kar agent mar kopia mantie machiegni kodi man kod ranyisi maratong' kata gwel mbui marwa mar www.kopia.co.ke kata ywa tole namba mar 0800721295 mondo itim oda mari. Parni wako ni mwandu duto ma inyiewo kodwa nyaka kuma intie, nono maonge chudo moramora. Kopia, maisha rahisi. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Machiegni kendo e kinde ni eri maute mag tiegruok mar TVET dhi nyime kod kawo nafas motegno e chenro mag dongruok e pachoka. Nitiere luore wi kwan mar jopuonjre mandikore donje kuonde tiegruok mag TVET mar somo lony mopogore opogore e ka tiegruok mar Daragwa Technical and Vocational Training College. Masinde mag somo manengogi odhaw mwonyo buru kaluwore gi onge mar jopuonjre, gino makoro kelo luoro ne jotelo mawuok e gwengego. Kaluwore gi principal mar tiegruok no Margaret Mudhoni, kwan rowere mane ondikore mariwore kod ka tiegruok no ne ni piny kata odoko ni piny owacho to notiyo gomenda mathoth e ng'iewo masindego. Kar tiegruok no ero nigi thuolo mar kawo jopuonjre maromo 700 e kind 700 gi 1000, kata kamano mana jopuonjre maromo 100 kende ema oseriwore kodgi. So being less than 100, we actually enrolled. So we want the parents to know about us, and they also now know the benefits that can accrue to their students in enrolling in our college. Yeah, the main problem with enrollment is that parents are not aware of the benefits of having their students acquiring these skills, because they are skills that can lead them to self-employment, not necessarily being employed. After they have gotten the skill, they can actually go and start their own businesses. It is so worrying that the place doesn't have enough students, and the government used over 60 million to construct it. I want to appeal to the parents in Daragwa to bring students here to undertake their diploma technical courses, so that we can arm them with tools to be employed or to self-employ themselves. I can attest that some big economies in the world came to being because of such technical courses. We are not supposed to be importing technicians, whereas we have a facility like this that can teach them locally and absorb them locally. Achiedh nade podo mako nyithindo manyiri maromo 500 ma podo kwame kuonde resruok mane giponde kane giringo nyange mar nyithindo manyiri e gwenge ma Kuria e kaunti ma Migori. Kuom thuolo ma jumbe 6 nyirigo eko osebedo ka odak e centers moko 7 ka moko kuom centers go gin sikunde ma alworano. Luoro margi en ni sikundego idhi yaw ka gin bende gigeno mariwore gi jopuonjre wetegi e sikunde gi chieng' yepo. Midhiero machielo en ni moko kuom luor na anyuolagi kidek kwedogi nikech ne gitamore nyange. Gikwayo ogandagi mondo oyie orwak gi pacho kendo sir somgi ok ochunogi ni mondo mi otergi nyange kata keny moiw. Lakini kwa sababu hakuna uwezo, wanaona ni heri waende wakiketo waoleke. Sasa ningependa serikali itusaidie kwa hilo. Wasichana hao sisi tumekuwa tukiwapatia tu hifadhi, hatuwezi kaa nao hapa milele kwa sababu pia eneo tunaloitumia
ni shule ambayo nadhani shule zitakuwa zikifunguliwa tarehe 23 na shule hii itahitaji kutumika. So tumefanya mikakati kwamba wasichana watakuwa wakirudi katika familia zao. Ingawaje pamoja na hayo kuna changamoto chache ambazo tunaendelea kukabiliana nazo, maana kuna baadhi ya wasichana ambao walitoroka kutoka manyumbani mwao wakitoroka hili changa la ukeketaji. Wazazi wao walikuwa wanataka kulazimisha kupitia changa hili. Tumekubaliana na serikali kwamba tushirikiane, kwa sababu sisi kama shirika hatuna nguvu za kulazimisha wazazi kuchukua watoto hawa, lakini sasa ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba hawa watoto wamerudi nyumbani kwao wakiwa salama. Mana kamano mane kaka osebedo katimore nyithindo manoringo kanidwa tergi nyangi kuonde mamne gidhi gi jotie, koro gin gi luoro ni koyaw machalo kaka skunde kuonde ma gibro dhiye. Anyuola onego rwaka nyithindo makamago. Wadhi ane weche mamoko. Tuke mag laro simo mar gavana ma Homa Bay timore kawuono e paw tuke ma Homa Bay High School. Jatend migawo mar tuke Ababu na Mwamba igeno mar yore final mar tukego. James Latano ni kono kendo luono wachno, koro watwa kachiel kod jotelo man kono mondo ginyiswa ni to chal nade. Latano, kinyalo nyisowa ni to chenro mag tukego osechakore to gidhi chopo kanye, to kamoro nyalo nyisowa ni joloch geno mar yudo ang'o, bende nyalo leronwa ka jatend migawo mar tuke Ababu na Mwamba osechopo. Latano, kamoro nyalo nyisowa ni to chenro osechakore, finals osechakore, to wageno mar yudo ang'o tok final no, ka bende jatend migawo mar tuke bende agombo ni mondo nyiswa kaponi osechopo. Tuke mag Governors Cup manochakore e ward levels kendo koro sani midi margi ochopo ka wachopo committee me finals makawuono kaendi. En hawi maber ni Homa Bay County kawuono biro bedo gi jatend tuke moa e National Government migosi Ababu na Mwamba. Miparo ni samora mora koa e sani biro chopo ka mondo ne weche tuke mosebedo kadhi nyime county ma Homa Bay. En adieri ni magi tuke mokwongo mitimo e bwo nying mar the Governors Cup e Homa Bay County, kendo chenro no manokawo timbe mang'eny koa e wards mopogore opogore. Makana wuoyo gi jatend migawo to nonyisa ni ward achiel ne nyalo golo kata timbe 36 mane goyo tuke gi makoro sani rumo kawuono. En tuke miwacho no osekonyo rawere ma konyore gi yedhe makech kendo madonje timbe manjore, moloyo to ndalo ni mane skunde nitiere e yueyo. Mae na achiel kuom yore ma gavana osetiyo godo mondo one ni ojende oyudo gima ginyalo timo ndalo rusa, kendo yo machielo minyalo yudgo talanta mibro konyo jogo mantiere adhula. Sama chalo kama ayudo thuolo mar wuoyo gi jatend migawo mar weche tuke Homa Bay County, mabro nyisowa mang'eny kuom weche kaka weche gi osedhi chakre kawuono. Erokamano. En adier ni Governors Cup mancha wachako tugo e ward levels rumo kawuono mobedo odiochieng' mogik ma finals magwa, kendo wasemor ahinya kaka jo Homa Bay nikech waneno kaka nyithindwa mantie gi talanta mopogore opogore osenyiso ni adier gintiere gi nyalo mar loso talanta gi kendo nyalo konyogi kata e ngima mabiro. Tuke gi endi osekawo thuolo mang'eny, ne wachako gi chien tarik 17 dwe mar 12 kendo kawuono koro mako odiochieng' mogik matuke gi gikie. Kawuono e finals ne wabiro gi teams 64 ka wakawo teams 2 kowuok e tugo ka tugo, football, netball kod volleyball. Kendo kawuono wantiere semis ma wabiro mak godo the last day. Wamor ahinya nikech nyaka ne wachak tugo waseneno discipline mang'eny kuom nyithindwa mag youth, kendo waseneno ka giduto gibiro mondo gibed kodwa, ma oseduoko chien ahinya weche mag miganga e gwenge mag Homa Bay, kendo wasepuonjore ahinya kodgi ka wanyisogi ni thuolo makamagi gin koro okenge ma ginyalo kawo en ni mondo ginya talanta mag-gi, kendo gik mamoko kaka weche mag nyithindo manyiri madhi e keny apoya nono nyalo dok chien kokalo kuom weche mag tuke makamagi. Erokamano, mano ne wan gi jatend migawo mar weche tuke. Kendo ka wan gi jakom ma bende nochung' ne weche mag tuke gi, tugo ni uchake kendo nyaka sani koro en yo mane munyalo ketego mondo chieng' moro obed gima iluongo gi dho ngere ni sustainability, nikech ma te odiochieng' mokwongo kendo ma edition mokwongo mar tuke gi. Erokamano, an iluonga ni Mheshimiwa Paul Bari, an jakom mar tuke e Assembly ma Homa Bay. Gima watemo timo kata sani kaka wabunge ma Homa Bay, watemo gima iluongo ni fact finding
mondo wang'i ni tuke ni onyalo bedo e kiwango maber marom nade mondo kony nyithindwa. Kendo to mong'iyo kendo ni onyalo bedo sustainable nade at what level ma commitment bedo ward ka ward. Gisani wamora nyaka wabunge magwa own teams ka wuke ward level nyaka sub county level sani. Gisani wawuoyo kendo waloso sports bill madhi bedo kendo dhi tayo dhi keto chik madhi tayo weche mag tuke e Homa Bay County. Wan kaka Homa Bay County Assembly one committed mondo wa support oket bills mondo support tuke madhi timre Homa Bay County sports te nyaka culture mondo nyithindwa bede makare. Erokamano, mano ne en jatelo mochung', mano ne en jakom mochung' ne weche tuke county weche tuke edition mane dhi nyime mar Governors Cup. Koa e county ma Homa Bay mesa mar tuke an James Latano. Erokamano inya James Latano kuom report ma jaber makamano. Wageno matudore kodi kendo bang'e mondo nyiswa ni to duoko mar final ochalo nade. Kawadhi nyime kendo en ni moko kuom joma nigi ng'ol ka chung'o bura ma Kwisero e kaunti ma Kakamega obago ng'anyo machwalo ng'ur margi ka giwacho ni oketgi thenge e chenro mag omenda mag dongruok mag CDF. Nyogi bago ng'anyo nyaka rangach mar apisi mag CDF ma Kwisero ka giywak ni jata chenro mar apisi no ok dew midhiero magikale. Bende ne gimiyo apisi no ma CDF jumbe 2 maluwo gwelo mar Robert Mayenga kaka jachung' margi e komiti ma CDF maka ok opuodh gwelo mare to gisingo mar dhi e doho. Kata kamano, maneja ma CDF e kachung'od bura ma Kwisero Nicholas Lukoe to nokwedo wechego ka oramo ni ichwalogi jasik mar jod bura makono Christopher Seka. Amepata usaidizi wote kwa hiyo ofisi. Mimi niko na walemavu wengi ambao mimi najua bao wanatabika kama mimi. Hakuna usaidizi wote ambao wanapata kwa hiyo ofisi. Ni ofisi itakani ipikwe torch ndani. Jue ni usaidizi gapi ambao imekuja hapo kusaidia walemavu. Ni walemavu gapi ambao wamepata usaidizi. Mashirika ambayo yamesajiliwa na walemavu wenyewe yako na katiba ambazo zinawaongoza. Na hatutamruhusu kukuja kudisorganize mashirika ya walemavu ambayo yako tayari yanaendelea. Aachane na mashirika ya walemavu na aachane nayo kabisa. Kubadilisha ule. Tunampatia ultimatum ya siku 14 akuwe ametureply hii memorandum ambayo tunaenda kuwasilisha kwake, na baada ya kama hatutapata any reply tunachukua hatua inayofuata. Sisi si binadamu, kwani tulizaliwa na miezi 5 ama 2. Ndio sababu tunadhulumiwa kiasi hiki. Tuko na mpunge wetu tunampenda sana, Christopher Seka. Mbona Manakamano jawinjo wa Ramogi TV wabro medo luoni kendo kelo ni weche motudore gi odiechieng' mogik mar ndiko nonro mag jopur maende ne piny owacho tayo kuom thuolo ma juma achiel mokalo. Kochopo weche manyien ma saa achiel odhiambo to wabro kelo ni ripod ni royo makare. Ka kamano agoni oriti masani erokamano ahinya kuom bedo koda e chenro mar weche manyien mag Migago. Iluonga ni Milton Ochieng' Awuor. Bed go odiechieng' mokwe bang' thuolo machuok oromo saa 8 abro duogo gi paw tuke. Minwa, Agal Toto, Abebo. It's been a while, but you're looking so fine. And let me ask, have you eaten? Have you taken lunch? Don't punish yourself. Let me wire something kidogo kwa simu. Is 70,000 enough? Hii weather iko na baridi hawa. Should I book some hotel in Diani or Zanzi? And let me ask you,